Kwae do ni achiedh nade koro kwako jo Kenya wi wach somo mar CBC masani jopiny okong'eyo ka biro dhi nyime kata ibiro kethi gi telo masani. Jatend Kenya manyien William Ruto nyoselando ni sirikal mare dhi chuoga put madhi nono wach mar somo no. Judith Omondi noloso gi moko kuom jo kanyo ma sekta mar somo wi wach ni to mae wach mane giwacho. Merisho Learning Center en skund ji giwegi manie kaunti ma Kajiado. Gedo mag klase CBC oserumo. Ma en achiel kuom skunde mag ji giwegi ma oseketo ikruok ne rwako jo sekondar madundo higa manyien. Waikore kabisa ne rwako nyithindwa go higa manyien. Nyithindwa manie skunde mag public anyalo wacho ni gin slightly disadvantaged. Sana ko biro korka tiyo mar tich mar technology. Yudo ka class skunde mang'eny mag public inyalo yudo ka skul achiel nitiere mana gi laptop achiel. Labda laptop no ng'ama ni godo mana headmaster. Koro iparo ni nyithindo mane classes ga digital literacy no gibro puonjore sadi. Kumachielo e kaunti ma Kisii watimo limbe e skund sekondar ma Kereri. Pichni ariyo mag skunde gi nyiso wa yanga ni thoth skunde mag piny owacho pod ni chien e ikruok mar CBC kipimo kod skunde ji giwegi. Twak mar jatend piny William Ruto bang' chamo muma chal ka gima dhi kelo lokruok e moko kuom midhiero ma pod CBC kale kata obedo ni en kod higni mohewa auchiel e pacho kae. Jo mang'eny osebedo gi koko maloyo to jonyuol bedo gi koko mang'eny ni okawo thuolo mang'eny jonyuol jopuonj. Jopuonj bende ywak ni pok giyudo gik ma dondi mane ei somoni. Koro aparo ni luongo ji mondo ji owuo kendo mondo ji owachi biro miyo wa thuolo maber mondo wang'e ni ka nyithindwa wuok e grade 6 ka gidhi e junior secondary gibiro dhi nang'o. Singo mar Ruto biro e kinde ma ywak pod nenore e kind moko kuom jonyuol e wilai manyien mar somo CBC. Gimodhiera go CBC ni wan somo machon wadhi e skul to sani nyathi dwa dhi nyaka gi sufria, nyathi oting'o jiko, mara nyathi ong'iew ne tong', mara kiang'o, yani koro spend pesa mang'eny ma to CBC ni kipacha to ok adware. Ok ane korach, aneno ka en gima ber miyo ne nyathi lan gik mang'eny. Jolony e weche somo to wacho nang'o? Wan weche wa support nikech CBC omiyo nyithindo mang'eny biro bedo gi thuolo mar donjo e migepe mang'eny ma ginyalo yudogo kaka gimbe ginyalo dongore gi kendgi wegi. Poni koro ni after the report wachi ni koro CBC ni mondo ogole bro bedo wach malit ahinya nikech one king'iyo investment kende ma both serikal to kata private institutions oseketo kagiikore ne CBC ni kata kagitemo implement CBC ni, it is a lot of investment. Secondly, nitiere nyithindo gi magisebedo ka CBC ni ema ging'eyo. Koro sani gichopo junior secondary, gichopo grade 6 onego gidhi e junior secondary. Ka wacho ni CBC ni wagolo. Be wang'iyo ni nyathini obro hinyore machalo nade. Nikech all along osebedo ka obedo trained e wach mar CBC. Tiegruok mar jopuonj, medo gige somo kod jiwo jonyuol gin moko kuom weche manyalo konyo poni olosi. Onge linkage kind KICD mo develop curriculum ni to gi TSC mandiko jopuonj monego beni puonjo curriculum ni. Ko yudo ka KICD okelo some learning areas makata ka wan kaka private school sama wadwa ndiko japuonj ikiani japuonj mabiro puonjo learning area ni onego bedni somo mane, onego bedni mbalariany ma provide teacher education gibedo informed about requirements mag CBC mondo sama gimiyo japuonj tiegruok e mbalariany kata cha to ging'eyo exactly ni japuonj mabiro puonjo learning area miluongo ni pre-technical ni e college kaendi onego bedni osomo kata o specialize in the following subject areas. Akelo Misori maloso e lori uruok mar jopuonj manokupet koni jonyuol ok owinjo yuagi e wi nengo mar CBC. To somo ok en gima beche yot. Nyaka wabuon gima wadwaro mondo timre piny. Ka wadwaro mondo wabed gi somo ma beche yot to wambe ok wanyal piem gi ogendni mamoko machalo kaka South Korea kata Singapore. Kuonde moseteme Afrika machalo kaka Ghana oseyudo ka nen gi weche mang'eny. To jogana sani endi koro ng'or nikech omiyo giwuok kendo gidhi maber. Nyaka sani en higni maromo 8 nyaka ne chaklai manyien mar somo e pacho kae
kendo igeno ni jopuonjre man nyime mano grade mar 6 biro riwore kod sekondar madundo higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV.